Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Chokeri manukol mutingo weche go koma ga siasa kaachiel koda ka weche go koma moko. Chokeri manukol mutingo weche go koma ga siasa kaachiel koda ka weche go koma moko. Ngiko to duond buch siasa mar ODM ne okawo ndamo no eko mar ne thicho oko mane en jagoro mar gi migosi Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar duond buch siasa no. Maeri biro kalore koda ka ywaruok ma osebedo e kinde ka kinde bang' ka duond buch siasa no eko en ndalo machien yaneno thicho oko jatelo no. Kata kamano Edwin Sifuna noringo nyaka e duolo mochung'ne yalo duond buch siasa e pacho kaeri, kama duolo ma kamano ne oduoko mana wachno ero ne duond buch siasa no mar ODM mondo mi koro to ne kaka nyalo tiyo kamiga kama bende ene makoro to en kaka jagoro makojolo ene makoro to pod omako komno mar jagoro mongirore e duond kata jagoro maduong' e duond buch siasa no mar ODM. Migosi Edwin Sifuna koro to igeno kanyo ni maybe nyalo chiwo twak mare kata nyalo biro loso kochakore odiochieng' eki ma kawuono kotenore koda ka paro mar thiche oko e apisa. Waluoni kanyo ni pono ni Edwin Sifuna odhi ogolo twak mare kata odhi oloso ka bende jotelo mopogore opogore e pacho kaeri pod medo golo pachgi kendo medo nyuolo weche gi mopogore opogore kotenore koda ka ondamo makamano. Kinyalo paro kanyo chenwa mar chuny wach odiochieng' eko manyoro ne waneno kanyo kama moko kuom jotelo kaachiel koda ka jogo ma bende koro to osebedo ka nono weche go eko mag siasa e pacho kaeri, kama oting'o kanyo migosi Aman Manyora nowacho kanyo ni pono ni duond buch siasa mar ODM okawo ndamo mar thicho oko migosi Edwin Sifuna, to maeri koro to dhi keto duond buch siasa mar ODM e kanyo marach mokalo, kendo mano biro mana medo miyo mbi malich mokalo migosi Edwin Sifuna e pacho ka. Ok ang'eyo ni pachi en mane, ka en gi pache nogolo kanyo paro ni duond buch siasa mar ODM onego los weche kindgi koda ka Sifuna moloyo kar thiche oko. Kata kamano ODM nokawo ndamo no eko mar noni koro to githicho jatelo no oko kaka jagoro margi. Maeri e kaka ne giloso odiochieng' eko manyoro. The NEC received and considered the report of the party's internal dispute resolution committee that was constituted in accordance with Article 51(3)(f) of the party constitution to hear and determine the complaint concerning Senator Edwin Watenya Sifuna in his capacity as the Secretary General. After going through the report and the findings of the IDRS under Article 74, Section 2 of the party constitution, the NEC unanimously resolved to adopt the committee's recommendation and endorsed the removal from office of Senator Edwin Watenya Sifuna. Effectively, Senator Sifuna ceases to be the Secretary General of the ODM party. Mano kaka ne ochalo odiochieng'no eko manyoro mano Mikai Catherine Omanya ma bende koro to en jagoro makojolo kata jagoro maduong' makojolo mar duond buch siasa no mar ODM. Wageno kanyo ni wabiro neno kanyo kaka migosi Edwin Sifuna biro loso kata wach mobiro wacho kotenore koda ka thicho mare oko e apis kaka jagoro maduong' mar duond buch siasa no. Weche mamoko en ni mane en jalup jatend piny owacho kata jatend duond buch siasa no mar DCP migosi Rigathi Gachagua odiochieng' ni eki ma kawuono koro to tero ywak mare e dono ero mar aywagra ka okwedo godo ng'eto mabende nyocho ng'adi koda ka dono ero maduong' mabende ne ong'ado kanyo ni en adiera ni ne othiche oko ka odhi koda ka chike go eko mapacho kaeri. Migosi Rigathi Gachagua otero ywak ne e doho mar aywagra koro to donje Court of Appeal mano ne doho mamalo ka okwedo godo malich mokalo bang' ka dono mano tarik 8 mar dwe ni mar 6 no yango kanyo ni migosi Rigathi Gachagua ne othichi ka oluwore koda ka ondamo mar chik mapacho kaeri kata ne opuodho thicho mare oko e apis thicho mare mabende notimore higa mar 2024 mano dwe mar 10. Migosi Rigathi Gachagua odonjone kanyo otero ywak mare dono ero mar aywagra. Wabiro ng'iyo kanyo ni to dono eko biro ng'eto nang'o
nang'o mano ka burano biro chakore. Magi duto timore bang' ka jong'ad buche adek mano ka moting'o kanyo Justice Eric Ogolla, Justice Anthony Mrima koda ka Justice Freda Mugambi yande tarik 8 mar dweni mar auchiel ne ong'ado kanyo ni od burano ero mar Senate kachiel koda ka mano mamalo ne oluore koda ka chike duto mowinjore pacho kaeri kane pok gi thicho oko Migosi Rigathi Gachagua. Dono nopuodho thicho mare oko e apis. Migosi Rigathi Gachagua koro to wacho ni kaluwore ni dono eko bende ne oyudo kanyo ni en adiera ni Migosi Rigathi Gachagua koro to norochi ratiche koda ka od burano mar Senate kendo ne gidwaro kanyo mondo mi koro to miye ochule kanyo omenda maromo milion 50. Mano koro to nyiso ni thicho mare oko ne odhi ataro mar chike mapacho kaeri. Migosi Rigathi Gachagua kokalo kuom kinde mage otero ywakne e nyim dono ero mar appeal kata dono eko mar aywagra kata court of appeal ma bende koro to mako e bura makamano. And sejogo bende Migosi Rigathi Gachagua nosewacho kanyo ne odhi nyime odwa dhi nyime kata odhi timo kanyo campaign kata gino miluongo ni consultation, odhi sumo paro koya kuom jopiny, koya kuom jokanyo wechego eko mag siasa, koya kuom josiasa wechegi, jolony wechego eko mag siasa kachiel koda ka oganda mamoko e pacho kaeri. Gino eko madhi timore kuom thuolo mar ndalo 47 kama bang'e to obiro wacho ne oganda ma pacho kaeri ka obiro chung kata yo mane mobiro luwo kotenore koda ka wechego eko mag siasa. Pod warito neno tok ndalo 47 go eko kokalo, warito kanyo big announcement ma Migosi Rigathi Gachagua biro golo. Kata kamano gi sechegi eki jatelo kachiel koda ka okinde mage otero ywakgi e dono ero mar appeal odiochieng'ni makawuono. Mar chielo en jatend migao mar arita maiye mano Migosi Kipchumba Murkomen koro to kane loso jowi moro mano e pacho kaeri wuok oko kendo koro to medo kwedo wechego eko mabende koro to itudo godo piny owacho kotenore koda ka wechego eko mag gunizo ma osebedo kadhi nyime e pacho kaeri. Kane oloso Migosi Kipchumba Murkomen koro to yango kanyo ni piny owacho ok osebedo ka siro timego eko mag njore kaka moko kuom josiasa osebedo ka wacho e pacho kaeri. Magi gin wechego ma osebedo kineno kinde ka kinde ka kweth mag njore osebedo ka monjo oganda e pacho kaeri e kuonde mopogore opogore. To ahinya rombego eko mag siasa ma osebedo ka ibago e pacho kaeri, to ahinya rombego eko ma osebedo ka ibago koda ka jotelogo makwedo piny owacho. E seche nogo bende waseneno ka Nyande e kaunti ni eki ma Kisumu ka kweth njore no monjo nyaka achiel kuom skundego eko manie kaunti ni ma Kisumu. Waseneno ka kweth njore monjo nyaka kanisni mopogore opogore. En gino mosebedo kadhi nyime pacho kaeri. Kata kamano osebedo ka ichayo piny owacho ma pacho ka ma bende koro to ichich ni nyalo bedo ni tiyo machiegni koda ka kweth makamagi e kelo chochni kendo rocho chenro mopogore opogore ma osebedo kadhi nyime ma ibago koda ka jotelogo manie kweth makwedo piny owacho. Migosi Kipchumba Murkomen kane loso to kwedo ni piny owacho pegore mabor kabisa kendo piny owacho ok omakore e yo moro amora koda ka kweth go ma osebedo katimo njore e pacho kaeri. Maeri bende koro to osebedo kanyuolo paro mopogore opogore kuom jopiny kachiel koda ka jotelo mag kanisni. Bende seche nogo Migosi Kipchumba Murkomen omedo chayo malich mokalo jotelogo manie kweth makwedo piny owacho ma wacho ni ema osebedo kanyayo timbego mag njore e pacho ka Migosi Kipchumba Murkomen lero kanyo ni kaluwore koda ka wechego eko kata yenje ma jotelogo manie kweth makwedo piny owacho ni osebedo kayanyo godo jotelo e pacho ka moting'o nyaka jatend piny Kenya Laktar William Ruto. Kipchumba Murkomen koro to lero kanyo ne piny owacho jotelogo eko manie kweth makwedo piny owacho nyalo bedo ni ong'eyore koda ka wechego eko mag wechego eko mag gunizo ma osebedo kadhi nyime e pacho kaeri. Kata kamano jatelo no bende osingo ni piny owacho kokalo kuom tend migao mare mar arita maiye timo duto manyalore mar neno kanyo ni gitiekore chuth koda ka timbego eko mag njore ma bende sani osebedo kaneno e pacho kaeri e kinde ka kinde. Bende kano penje wi wechego eko mag lal mag nyithindo ma sani koro to medore malich mokalo e pacho kaeri. Migosi Kipchumba Murkomen wacho ni piny owacho dhi nyime gi timo nonro, obila timo tijgi e yono mowinjore kendo gitimo nonro malich mokalo mar neno ni nyithindogo eko ma bende koro to osebedo ka olal oyudi kuonde ma gintiere kendo gidhi nyime gi timo nonro.
weche mamoko mabende jatelo nokoro wacho en ni piny owacho osebedo ka dhi nyime kora ka manyo achich moro mabedo ng'ere gi nying noero mar Collins Jumaisi. Collins Jumaisi nomaki mano higa mar 2024 bang' kane oyude koda ka ketho kata ne itude koda ka ketho no eko mar ne ketho ni itude koda ka ketho no eko mar nego joma mine maromo 42 mano kwany ringregi kanyo mong'ere kaka Kware, kar kunyo Kware noero mano Karawangware kocha Bure Nairobi. Bang'e kano romo dwe mar 10 mano higa no mar 2024 to Collins Jumaisi wachore ni noringo kendo nopondo molal mowuok e od ang'eche kama nodine. Nyaka gi sechegi e piny owacho pok to yangore jopiny kata pok to yangore kuma chijno nitiere nyaka sani. Kata kamano migosi Kipchumba Murkomen kane loso koro to lero ni gidhi nyime gi timo apedha mager ka bende koro to en gi gin gi chich ni nyalo bedo ni nokonye mar pondo wuok e od ang'eche koda ka achije wetene mabende gisebedo ka gitimo godo nek makamago. E weche go eko mag tulo ma osebedo ka dhi nyime gwenge eko mag Ngata Barakoi kocha mane kontno eko manaroko migosi Kipchumba Murkomen omedo kwedo malich mokalo tulo makamano mabende noweyo kanyo bila moko ko enyore kendo bila moko bende ko wito ngimagi. Kata kamano jatelo no koro to wacho kanyo ni gitimo nonro kendo gidhi nyime koda kaneno ni kwe makende obedo e gwenge makono ka omedo kwayo mano oganda makono mondo mi oneni okelo kwe mowinjore. Mago gin moko kuom weche go eko mabende dhi nyime e pacho kaeri. Laktar William Ruto mabende en jatend piny Kenya ma pacho kaeri odiochieng'no eko manyoro kane loso koro ka oganda jopiny mane kaunti no ma Kirinyaga koro to wuok oko kendo wacho kanyo ni piny owacho mare dhi bero malich mokalo chenro mag somo e pacho kaeri kaluwore ni oseket tenge omenda maromo bilion 56. Omenda no eko mabende koro to biro konyo e weche go e chenro mag somo tayanya kuonde go eko mag tiegruok kata colleges kachiel koda ka mbalariany ma pacho kaeri. Seche nogo bende nosingo chenro mopogore opogore mag dongruok mage ma oseiko ne oganda ma pacho kaeri ka bende omedo seyo kanyo jotelo go manie kweth makwedo piny owacho kata makwede mowacho kanyo ni osemana bedo ka kiro ayenje kendo ok osebedo ka nyalo nyiso yo malong'o makoro to giluwo mar kelo dongruok ma owinjore ne oganda ma pacho ka. Laktar William Ruto norwaki gi nyasi malich mokalo gwenge eko ma Kirinyaga kendo oganda jopiny nowuok oko karomgi mar neneno kanyo ni nyasi makamano odhi makare. Kata ka obedo ni weche go eko mag siasa to osebedo ka wacho mopogore ne gwenge eko mag Mount Kenya ok osebedo koda ka winjruok makare koda ka jatend piny Kenya. Kata kamano odiochieng'no manyoro nyasi makamano ne en mano mabende koro to jopiny no yuoro e yono mowinjore. Maeri e kaka ne jatelo loso koda ka oganda jopiny. Billion in the last 3 years kwa watoto wetu kusoma. Wale watoto ambao wanaenda university tumeongeza pesa ambayo ni ya Higher Education Loans Board kutoka bilioni 15 2022. This year musome budget ya kesho tumeweka pesa 56 billion kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa nafasi ya kwenda university ama TVET ama KMTC. Tumeweka pesa yao pale. Nyinyi mnasema niendelee na kazi ama mnasema niende fanya namna gani? Tuendelee ama siendelee? Wale wengine nimewaambia tuambieni agenda yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Agenda yenu ni gani? Wale majamaa hawana bana. Ati akili yao inafika tu kwa matusi, kwa ukabila, kwa chuki, ati Kasongo, ati sijui must go, ati one time, mambo ya bure. Ninyi watu wa Kirinyaga sijui kama tunaelewana. Kirinyaga hoye. Kirinyaga hoye. Wangapi wanasema tutatembea pamoja hii safari? Very good. Tuko pamoja kabisa. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Mimi nataka niwahakikishie. Si ndio? Si hapa tuko na naibu wa rais. Si hapa tuko na minji. Si hapa tuko na viongozi wengine wote. Hii safari tutatembea pamoja. Na mimi ile kazi nimefanya, nimesema nitaunganisha Kenya mzima. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena. Wale watu waliwacha nyuma zamani wa Northern Kenya nimewaleta ndani. Wale watu wa kule Nyanza waliwacha nyuma nimewaleta ndani. Wale wa kutoka kule Western kina Oparanya mnawaona hapa wameingia ndani.
Wale wa Coast walikuwa wanasumbuliwa na masquota, nimesort out maneno yao, wanakuja hapa ndani. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu serikali ya Kenya inatutosha sisi zote. Hakuna haja ya kugawanya wananchi wa Kenya. Wale wanajaribu kugawanya wananchi wa Kenya kwa ukabila ni watu hawana akili bwana. Sijui kama tunaelewana. Wanagawanya wananchi ati wanasema hawa hawana shares, sijui hawa ni cousins, hawa ni maadui, sijui hawa ni tugunia, sijui hawa ni sijui nini. Hiyo siasa ni siasa ya ujinga, hatuna nafasi nayo katika taifa letu la Kenya. We want to move together as one people, as the people of the Republic of Kenya. Kirinyaga hoye! Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Ja od burano eko Makure Soi North mano migosi Alfred Mutai korotono nindo odang'ech mano station obila Manakuru station obila nero Manakuru Central banka no make odiochieng'no eko manyoro banka jatelo no terore kende station obila no eko kane odhindi kodhoge koterore koraka tulo mabene ne omuoch e kind johera mage kaachiel koraka johera mag Gavana Manakuru County mano Mikai Susan Kiika. Tulo makamano no weyo oganda maromo adek koraka hinyruok ma opogore opogore mano banka ne jatelo no ne otiyo nyaka gi magina mano weyo ka ji adek go no yudo hinyruok. Bang'e ne obila odhi nyaka dala ne jatelo no kane odhi manye kendo kata kamano ne ogiyude kama bende no maka kanyo oganda maromo 50 gi wiye. Kata kamano oganda mamoko no we thuolo kendo ji maromo 12 no chopi e nyim doho odiochieng'no eko manyoro kane idonjonegi koraka ketho mar ne kelo tulo makamano. Jatelo no osebedo ka oringo lal kendo osebedi ka imanye koraka obila. Kata kamano odiochieng'no eko manyoro no terore kende station obila no kama bende no dhi ndiko dhoge kama bende koro to wechego eko mag koko kaachiel koraka chochni ne oneno station obila no e kind jo era mage mabende koro to ne okelo koko malich mokalo sechego eko mabende ne imake. Migosi Alfred Mutai koro to ibiro donjne koraka ketho mar ne siayo tulo kaachiel kodaka ne tiyo koraka magina mare e yono eko ma ok owinjore gino mano weyo oganda go eko mabende gin johera mar Mikai Susan Kiika kodaka hinyruok mopogore opogore. Wagino kanyo ni inyalo chope doho odiochieng'ni eki makawuono kama bende inyalo chope doho ka idhi somne ketho makamago odiochieng'ni eki makawuono. Wagino moko kuom wechego eko mabende koro to dhi nyime kendo waluwo ni kanyo kaka gimedo timore achiel kachiel pacho kaeri. Kumachielo bende eni Mikai Martha Karua mabende ne jatend duond buch noero mar PLP mabende odiochieng'no manyoro no dine malich mokalo kendo no tam donjo kanyo mano pinyno eko mar Uganda kama bende ne odhi chung ne achiel kuom jogo eko mabende kwedo piny owacho mar piny Uganda mano migosi Kiza Besige mabende osebedi ka omaki kuom thuolo malach mokalo e pinyno kendo osebedi ka idonjone koraka ketho noero mar temo thulo piny owacho mar pinyno. Mikai Martha Karua ane otam donjo e pinyno eko bang'e kano duogo e pacho kaeri to koro to yango kanyo ni gin kaka jotelo go eko gichayo malich mokalo jotelo go mag pinje go eko mag Afrika ma wacho ni osebedo ka koro to tamo oganda e ratiche. Kata kamano jatelo no poro medo singo kanyo ni gibiro chung motegno mar no kanyo ni gimedo kedo ne ratich oganda e pacho ka. E seche nogo bende Mikai Martha Karua kane loso kanyo ka oluore koda ka jokanyo masiere lwedo kamoting'o kanyo jotelo mopogore opogore no wacho kanyo ni gin kaka jotelo go manie kweth makwedo piny owacho e pacho kaeri gibiro yiero kata gibiro chungo ng'at achiel mabiro chungo ne gi bendera e higa manyien mabende piny Kenya dhi bago e yiero mar tipo e pacho kaeri. Mikai Martha Karua koro to wacho kanyo ni kabiro dong' dweche 4 to dweche 5 kama to gibiro lando ne oganda ma pacho kaeri jal mabende koro to biro bedo ni biro fwadho ne gi bendera mano e higa mar 2027 ma piny Kenya koro to dhi bago e yiero e pacho kaeri. Bende jatelo no medo seyo malich mokalo piny owacho mar Kenya Kwanza ma wacho kanyo ni osebedo katiyo makare ne oganda ma pacho ka omedo kwayo oganda jopiny mondo mi koro to kik sir lwedo Dr. William Ruto e ondamo mar 2. Giwacho kanyo ni en jatelo no eko ma ok osebedo katiyo e yono makare ne oganda ma pacho kaeri. Mano Mikai Martha Karua kane loso kanyo komedo seyo malich mokalo jotelo go eko mag pinje mag Afrika ma bende koro to wacho ni ok osebedo katiyo makare
mano en kaluwore koda ka gino ma osebedo kadhi nyime e pinyno ero mar Uganda, kama jatelo no osebedi ka itamo mar donjo e pinyno kendo chung koda ka migosi Kiza Besige mabende nomaki koda ka tend pinyno ka idonjone koda ka ketho mag temo loko loche pinyno kaachiel koda ka ketho mamoko ma Nairobi kaachiel koda ka kaunti no ma Kajiado, kendo ne giloro kanyo kuonde maromo 48 magiyudo kanyo ka iuso e yedhe kodhi koda ka ataro mar chike mapachoka. E seche nogo bende koro ne giyudo kanyo ne gimako kanyo cartons kata boxes maromo 169 mabende koro noting'o yedhe go eko ma ok opuodhi, yedhe go eko ma ok opuodhi koda ka bodno eko e pachoka eri. Bodno koro to yango kanyo ni ma en achiel kuom yore go eko mabende gineno kanyo ni gireso godo ngima oganda kuom tiyo kanyo gi yedhe go eko ma ok opuodhi koda ka bod mamalo kaeri. Chenro makamano en mano mabende koro to dhi nyime e counties duto ma pacho kaeri ka jogo duto ma osebedo ka uso yedhe e yono ma ok owinjore kendo osebedo ka uso yedhe ma ok opuodhi kata osebedo ko yawo duka mar uso yath e yono eko ma ok oluwore koda ka chike go eko ma pacho ka ogolnegi. Bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho. Eweche go eko mamoko madonjo gi seche gi eki en kweth mag Linda Mwananchi, mano kama oting'o migosi Edwin Sifuna, to oting'o kanyo migosi James Agrorengo, oting'o kanyo jaod bura member Kasi East migosi Babu Owino. Koro to golo twak margi gi seche gi eki kama bende koro to giyango kanyo ni gidhi e doho, gidhi donjo e doho ne duond buch siasa no ero mar ODM kuom thicho oko e apis migosi Edwin Sifuna. Mago weche go eko mabende nosom kanyo koda ka migosi Karoli Omondi mabende en kanyo. Karomo makamano ka romo makamano koro to giwacho kanyo ni ok bi bedo kaluwore koda ka ng'anyo mabende koro tichan bagi e pacho kaeri, kaluwore koda ka ng'anyo mabende koro tichan bagi e pacho kaeri. Romo mane gichano mar dhi bedo godo koda ka oganda ma pacho ka oganda mar thieth mano migosi Adena Duale, koro to onego bed ni chopo e dor chieng'ni kima kawuono, mano kaluwore koda ka bura mabende nomakne e nyim doho kotenore koda ka wach mar piny Kenya achiwo ne piny Amerika kar keto quarantine kata kar keto tenge jogo eko man koda ka jo piny Amerika man koda ka tuono ero mar Ebola e pacho kaeri. Kenya lo paro kanyo ni Law Society of Kenya ne odonjo kanyo ne piny owacho ta jatend migawo no ero mar thieth migosi Aden Duale e doho, mano kane giriwore koda ka riwruok moro mabende ochung'ne kedo koda ka ratich oganda e pacho kaeri. Ne odonjo ne gima kawuono koda ka Laktar William Ruto ma en jatend piny Kenya. Jatend kawuono koda ka Laktar William Ruto ma en jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya Laktar William Ruto koro to igeno mar dhi chuoyo koke e paro mar chik mar omenda odiochieng'ni ma kawuono mar kete obed chik kata ka obedo ni ng'ur to pod nitiere kotenore koda ka paro no ero mar chik mar omenda ma igani. Ka odiochieng'no manyoro kanyo neno ka migosi Babu Owino nogolo kwayo ne Laktar William Ruto mondo mi kik ket paro mar chik mar omenda kik chuo koke e paro makamano. Odiochieng'ni eki ma kawuono wageno kanyo ni Laktar William. Wabunge wanapinga ati hiyo mswada. Sasa wewe umetumwa na hawa wananchi wa kahawa uende bunge usimamie mambo yao pale. Kwa hiyo bill mimi na sign kesho ambayo wewe unapinga, iko pesa ya kahawa, iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kusaidia wananchi wako, na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea, wanakuambia ati uende upinge. Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili sijui aina gani? Sio, ni upuzi mkubwa sana. Kwanza walienda huko bunge wakapeleka propaganda na porojo na fitina. Wakaenda huko bunge wakasema
katika hii bill iko maneno ya kuweka ushuru kwa mambo ya rent. Wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa kujibu. Wakaenda huko, wakaenda kusema katika hii bill iko ushuru kwa mambo ya mashamba. Wakaulizwa ni kipengele. To the people of Kenya, don't use propaganda, musitu the people of Kenya. Don't use propaganda, musitumie fitina katika kujaribu kuendesha siasa yenu. Semeni ukweli, hawa wananchi wako na akili, watajua ni nani ambaye anajua, ni nani ambaye anabahatisha. Hatutanufaisha haya yote pasipo na vyama bora za ushirika, cooperatives. Mkulima mmoja pekee hawezi kufaulu, lakini wakulima wakijiunga kupitia vyama vya ushirika. Koro to wacho kanyo ni igni abicha magi dhi tiyo go eki kunyal chopo kare chenro te mag dongruoge mabende negisingo noganda jo kunyal chopo kare chenro te mag dongruoge mabende negisingo noganda jo piny mano koting'o kanyo gedo mag udi go eko manengo gini piny, gedo go eko mag barabara, bero weche go eko mag somo kachielo kod ka bero uchumi ma pacho kae. Mreke Kithure Kindiki wacho kanyo ni piny wacho koro to migi ya oganda jo piny chako medgi igni abich mamoko mano kinde yiero maduong' mabiro e higa mar 2027 mar neno kanyo ni gitiyo matek mokalo kendo gichopo kare singo duto ne oganda mapacho kae. E seche nogo bende en bende oseyo jotelo go manie kweth makwedo piny owacho ma wacho kanyo ni ok osebedo ka timo tich mowinjore, bende ok gisebedo ka ginyiso chia makare ni gin jotelo go eko mabende koro to nyalo biro kelo dongruok kata nyalo biro kelo lokruok ma owinjore ne oganda mapacho kae. Mere kane Migosi kata Ngire Kithure Kindiki loso koro ka oganda mapacho ka. Mr. Rais, mimi najua ya kwamba nyinyi wakulima muna 2 term ni katiba sio katiba. Duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho kae mano the Ethics and Anti-Corruption Commission koro to golo chik na jotelo duto kaachiel kod ka josiasa ma pacho kae mondo mi chenro duto mag piny owacho kaka mago mag dongruok kata mana wacho ni projects te mag piny owacho mago ma omenda mar piny owacho otiyoe mondo mi koro to kik tudi kata kik kete logo moro amora mano mar mag siasa kata kik tudi kod ka weche go eko mag siasa, bende kik kete nyinge go eko mag siasa, bende kik kete kata images go eko mag siasa. Duol no koro to yango ni magi gin moko kuom yore go eko ma bende koro to jotelo osebedo ka timo godo mibadhi e pacho kae. Yudo ko chaki chenro moro ma bende tiye kod ka omenda mar piny owacho mar gero chenro ma kamano, to bang'e tiyudo ka okete logo kata okete nying jasiasa moro ni ma otimo tima kamano. Ogolo siem mager ne josiasa duto e pacho kae ni dhi kawnegi ondamo mager mar chik ponono oyud ni gitiyo kod ka omenda mar piny owacho e gero nyingi giwegi kata tiyo go omenda mag piny owacho e yono eko ma ok owinjore. EACC koro to golo chik mager ne josiasa duto e pacho kae kaachiel kod ka jotelo kendo gigolo chik kanyo ni projects duto mabende koro to kata chenro duto mag dongruok ma otim kod ka omenda mag piny owacho kik yudi ka oting'o nying ng'ata kata okete images kata pichni mag jatelo moro amora kata okete pichni go eko mag siasa mag duond buch siasa ma pacho kae ka giwacho kanyo ni ma en achiel kuom yore go eko ma bende gibiro tieko godo tiyo marach kod ka omenda mag jopiny e kelo chenro mag dongruoge. Weche mamoko en ni MCA ma Embakasi West mano Migosi Patrick Karani kaachiel kod ka achije mamoko 2 koro to maki okinyi ma kawuono ka idonjonegi kod ka ketho mar bedo kod ka magina ataro mar chike ma pacho kae. Mano MCA ma Embakasi West mano Migosi Patrick Karani kaachiel kod ka achije mamoko 2 ji mamoko 2 omaki kod obila itudogi kod ka ketho mar bedo kod ka magina ataro mar chike ma pacho kae. Mago gin moko kuom weche go eko ma bende dhi nyime pacho ka kendo waluwo ni kanyo achiel kachiel wageno kanyo ni e seche go eko mabiro ni eki
jatend piny Kenya Laktar William Ruto ang' nyalo chuoyo koke mano e paro mar chik mar omenda ma igani eki kama bende koro to odhi kete mondo mi obed chik mano e seche mabiro kanyo ka mago gin moko kuom wechego eko ma bende ang' ne yud kanyo achiel kachiel kokalo kanyo wang' jowi eki mar TV mari miero ka ikelo ni koro ka jolendo magwa mopogore opogore bende wagino kanyo ni koro mosabiro mondo chieng' weche manyien e yono madimba mana ka gimole meswa mar ka weche manyien dhi kelni kanyo kod jalendo mari Joash Odhiambo Mitula ka romo saa 10 bende Joash biro kelo ni kanyo weche manyien koromo kanyo saa 1 mar otieno saa 3 mar otieno ibiro yudo weche manyien mana kaka gimedo biro ni ka bende reporters magwa mopogore opogore kama oting'o kanyo Collins Goro mane kaunti no ma Migori oting'o kanyo Felogo Bliss Kisumu Justus Adoyo Kisumu sani gine fil kendo gifuono ni kaka weche gi kitimore achiel kachiel bende pod waluwo ni kanyo weche go eko matimore kae miyudo gi kik dhi mabor ikete mane wang' jowi